Lakers Club Hockey. Gimomiyo ahero team no en team moting'o nyiwa mapod tindo. To king'iyo kane gibiro ofisa to king'iyo kaka giwuoyo, gitugo gi chunygi, gihero tukgi no. Kendo gikawe kamar. Ok gitugo tuga ni tugo wuok, but gitugo gi chunygi. Koro kana anyalo wacho ni team ni wamiyo kombe. To wan gi timbe mang'eny and kendo gitimo maber, gitemo. Wantiere gi Kisumu Starlets, wan gi Kisumu All Stars, wantiere gi timbe matindo tindo mabende ntiere e gwengewa. But team miluongo ni Lakers Hockey ni, team no seting'o nying Kisumu malo. Kendo wagone giro kamano maduong' to gin nyiwa matindo. Mabende king'iyo gi tineno ka pod gintiere gi future maber nikech gin jomohero tukgi to gituge gi chuny achiel sama gitugo. Yes. Nyiso chal mar Tuke County ma Kisumu kaka jatend migawo mar weche mag tuke. Kisumu County wantiere gi tuke mang'eny. Wantiere gi clubs bende mang'eny. Kwa weyo kaka county wan bende wan gi jotukwa mondik gi sirikal matugo gandiere ma wantiere gi tuke ma counties tugo. But kaito koro wan gi jo community tuge moko matindo tindo miyudo ni dhi kata mana Nyakach tiyudo ka ntiere team moro molosore kanyo. Biro Kisumu Central ntiere team moro molosore. So wantiere gi teams machalo kaka basketball nitiere, ntie mar mine, ntie mar chuo. Wantiere gi netball, ntie mar mine, makata December negi tugo. Ena mine wa madongo ma ing'eni en tugo mar friendly. En tugo moro ma ng'ato dhi loyo cha. Wantiere gi tugo mar football mar joma nyiri, clubs mag joma nyiri, wantiere gi clubs mar joma chuo. And wantiere gi tag of war bende nitiere handball bende nitiere nyaka basketball, hockey, chess nitiere, badminton. So yudo ka tuke mang'eny kaka Kisumu County ji tugo mang'eny, tugo mopogore opogore, but joma tugo ng'eny. Onge tugo moro manie sports ka mwanyalo wacho ni onge Kisumu County ka. Gintiere te ei Kisumu County ka. To kata king'iyo talents ma nyithiwa nigo, in terms of joma nyalo wer, joma nyalo ndiko book, joma nyalo wacho poem, joma nyalo goro, gintiere mang'eny. And an nyaka nyadonjo office from December nyaka sani. Aseyudo request mang'eny kendo wuoyo gi mang'eny kuomgi. So paro na en mana achiel ni wan kaka sirikal watem mondo jowagi wang'i kaka wanyalo temo ting'o gi malo. Samoro ok wanya timo te, but kwa manyo jomoko mwanyalo riwore godo mondo watimgi, tang'eyo ni wanyalo loko Kisumu County mobednwa kaka wan wawacho ni Kisumu County en county moting'o talent, jowa mang'eny manigi mich. So mich no wadwa ni mondo jowa okaw mich no nyalo loko ngima ng'ato. Ok ochuno ni nyaka dhi abed office eka bed na tiyo. Nyalo bedo ni an Nyasaye omiya mich mar wer, to wer no nyalo tera kamoro. Nyalo bedo ni an Nyasaye omiya mich mar ndiko. Anyalo ndiko kata mana essay moro, kata nyalo ndiko story moro, kata nyalo ndiko book no nyalo tera kamoro. Nyasaye omiya mich mar goro. Koro mich ma Nyasaye omiyi kawe timaki gi lweti ariyo titi kode gi chuny achiel, an gadier ni Nyasaye biro mako badi. So Kisumu County jowa matindo wantiere gi mich, aseneno mich ma wanti godo. Wantiere nyaka gi volleyball mitimo gi jowa mar able differently, joma nigi ng'ol. But yudo ka gitugo ma kaka last time kane gidhi tugo negi bedo number 1 ma gikelo nwa okombe office. Wan gi jogo mago angum, jo karate, maseche moko gitugo ga Mama Grace Onyango e kama gitime ga tukgi. So iyudo ka tuke mang'eny ma jowa tugo, and joma tugo gi most ng'eny gi gin vijende matindo. So aparo ni mano area ma wan kaka oganda wanyalo loko godo ngimawa. Kiwacho ni an Nyasaye omiya michni, an anyalo goro, wakaw goro ni ka gino manyalo loko ngimana. An Nyasaye omiya mich mar wer, wakaw wer ni ka gino manyalo loko ngimana. So an adwa ni mondo akwa vijana ni mago bende yore mwanyalo yudo kaka wachenjo ngimawa. County wa ma Kisumo wantiere gi facilities mwanyalo tiyo godo. Kiyudo joma matugo tuge mag mpira, wantiere gi Ramogi Odinga Sports Center, wantiere gi Moi Stadium, wantiere gi Jomo Kenyatta kama wantiere kawuono kwa wuoyo ni endi. So magi kuonde mwanyalo tiyo godo. And again kata wan kaka county juma mokalo ne wantiere gi partners kama ne governor omanyo wan. Mano biro gin ero gini gidwa ni mondo gigernwa sports academy
to wa partner makoro wan kaka county wachiwo lo to gin gibiro gi gedo. Nyiche gisebiro ka magiseng'iyo lo, koro warita rita mondo wabed gi winjruok, mondo winjruok na kaka gavana osekete lwete to wabro dhi mbele magigernwa academy no mondo jowa oyud kama ginyalo some, maginyalo puonjore football, kata ginyalo puonjore tago go, kata nyalo puonjori chess, kata nyalo puonjori miel, wer. So an gi lek kaka jatend migawo ni wuoth manye wachako gi joma nyo biro madwano konyo mondo wabed gi sports academy obro chopo kare and obro bedo legacy project mar governor. Machielo bende nye governor ora wuoth moro Nairobi makanyadhi to nya yudo ka wanyalo bedo gi scouts school mar training jo scout. So gimanyo nyiswa ni dwaro ni mondo wasidh governor marwa kaka patron mar jo scouts. Ka wasesidhe koro governor marwa nyalo ndiko barua kokwayo ni gernwa uru school mar jo scouts. Kata mana scout ni king'iyo osetero jomoko mabor gima kinyo king'eyo. So kiyudo kama ine gi mich ma Nyasaye omiyi, kaw michni no ka in serious titi kode maber mondo lok gimani. So aneno ka governor marwa temo with facilities ma wan godo matin. Wantiere gi joma nyalo perform, joma nyalo wer, joma nyalo ndiko poem, joma nyalo timo play. Wantiere gi Mama Grace Onyango. Wantiere gi Rotary and Innovation Center at Rotary, Incubation and Innovation Center. Wantiere gi Kanyakwar Cultural Center. Kidhi wards wa wantiere gi resource center. So resource centers issue mwasebedo godo ni pok oket gik moko e igi mondo ti kodgi. Ng'eny gi en ot moger to lor dhode gi kiful. So wan bende watemo kaka department mondo wamany kadwa yud kaka wanyalo keto kata mana computers kuondego, kata wanyalo miyo management, wanyalo miyo community club to koro gin magi manage odno to giketo kata cyber moro kanyo. Koro ng'ato nyalo dhi e computer to tiyo gi computer to timo biashara to yudo pesa. Mondo wamany kaka wanyalo konyo vijendewa through computer. Ne inyalo dhi timanyo kantiere tich moro kamoro ti apply. Gik mang'eny tinde timore social media ma wan godo gi. So wadwa ni mondo wa encourage jowa ni kata simbi ka in go kitingo kama sime no nyalo miyo iyudo tich sami tinge lwet. Jomoko loso pesa gi sime. Koro kik wakaw sime ni watinga tinga ni isike WhatsApp or isike Facebook to okokel ni ber. Onegi tigi simo no mondo lok ngimani kaka oganda. So aneno ka pok waromo kama onego wachope, but watemo kama wantiere gi sama wantiere watemo. So kwa tiyo gima wantiere godo gi mwaneno ka ntiere dwaro mondo wachak wamed moko to koro medo yot, but pok watiyo gima wantiere go mochopo kama onego beni koro wachak wadware moko. Gigi be joma tiyo kodgi tin to gin gige jopiny monego beni joma tiyo kodgi wuok oko mang'eny mondo ti kodgi. Yes. Itie tend governor ma the second term mare to nen gi jatend migawo mane tayo weche mag tuke mokalo. Ikaw ting' mar tend migawo ni yude ka en kanye to lek mari kaka ibedo piny tiwacho ni an adwa ni mondo atim lokruok machalo kama kata mondo adhi mbele gi mane dhi mbele, ni yude ka en kanye to idwa tere kanye? Erokamano. Office mantiere ni anyalo wacho ni sani kora tiyo gi governor kaka jatend migawo. Igni 5 mokalo natiyo gi governor kaka MCA. Ne an MCA mogwele county assembly. So kata office mabete ni achalo ng'ama koro loko mana kar bet. Kecha wuok e assembly ka kora dhi executive. So ng'ama ne ntiere office no kapok adonjo, committee matimo oversight ne department ne an achiel kuom jo committee no. So wasewuotho wuodhni. So kadonjo to kadonjo manyien ahinya to be okayudo ka gik mang'eny okotimore maber. Notimo mochopo kama no nyalo chope kendo kama no chope no ne ber. Andaparo ni magi gik momiyo jo Kisumo no neno ni koro gichak gimed governor marwa higni moko 5 kaluwore gi gigo mane timore mane jotend migepe mane en go timo. Kama no chope no notimo maber. An bende kora kwanyo makora dwa dhi godo higni 5 mabiro ka Nyasaye oyie, nikech governor osemiya thuolo no mondo atim tijno. So an machacha vijende gi mine ne ntiere under education, but sani koro duoge moriwe mobedo kamoro achiel. So en sector ma koro riwo gik mang'eny, gigo ma mine timo, gigo ma vijende timo, ma nyithindo timo. So kwa wuotho kanyakla
kaka oganda an kaka Beatrice majatend migao momi tich gi Professor Peter Nyang'nyongo. Number 1 da gombo ni koromo igni 5 ka professor koro tieko tamne mar 10 years. To wabede kata gi youth moko 20 mabro wacho ni an gi talent, to talent nani through the governor kano miyo Beatrice tich. Talent nani nogolo ngimana kaka motera kama. Adwa ni mondo wabed gi mine manyalo wacho ni an natimo ohala to anda ni nene piny. Through puonj mano puonjwa go koa e department mar gender. Ne wayudo puonj ne gimako lwetwa mwayudo kuonde mwanyalo ole gope mondo watim ohala. Na wuok katimo ohala 2,000 madhi timo ohala 5,000. Adwaro ni katieko to timbewa tarik 22 dwe mar 2 wan kaka county ne wa celebrate Mother Language Day. Dhowa mar dholuo. Adwaro ni katieko to timbewa kaka joluo ka wiwa ok owil kodgi. Wanyalo gong mbaka kamoro ni higni 5 ni Kisumu County ne ng'iyo ni timbewa wan kaka joluo kitwa gi timbewa ne ging'iyo under culture. Miche ma nyithindwa nigo, nyithindo moko 5 kata 6. Michgi go nyowuok ka dhika. Sekta kamora mora king'iyo department nano. Adwaro ni bang' higni 5 ng'ato nyalo wacho ni wane wawuoka ka wadhika. Percentage nyalo miwa ni king'iyo kaka empowerment mar yudhe, vijende mimanyo negi kuonde ma ginyalo yude tich. Vijende mimako lwetgi mimanyo negi kuonde ma ginyalo yude pesa mondo gitim ohala. Igolo gi ka kitero gi ka. Sama wuoye kodi kani nye wagoro program gi jo Youth Enterprise Fund. Wadwa wuothe mashinani, wadhi wuothe ward, sub location. Mondo wakao vijana go mapoko register. To wawuotho gi jo Youth Enterprise Fund. Wabiro tiu register tu yaw group to grubu ni gipuonjo u kaka unyalo kao pesa gi kaka unyalo duoko mondo joma chielo bo timre nade ochako kao. Ang'e ni jite samoro ok bi kao. But an gadier ni kuwa puonjo ji 50 to ji 20 nyaka kao. E ji 20 mokao gi ji 10 nyaka bed serious. E ji 10 gi ji 5 nyaka chieng tim neno. Ni an ka department mar sports, culture, gender and youth affairs nokelo nwa jo Youth Enterprise Fund ka mopuonjowa mwakao pesa mwatimo biashara na chako 5,000 sani achope 20,000. So adwa time county mangima. To sani nye wagoro program wadhi chako gi Seme sub county gi Nyakach sub county. Wadhi next financial year kwa seketo budget to wabro timo counties sub counties modong te. So wadwa ni mondo watim program ni gi Youth Enterprise Fund to wachak wadhi time gi Women Enterprise Fund. To wadhi partner nyaka gi jo bank. Wabro dhir jo bank ne wasendiko negi barua. Un jo KCB udwa nupuonj mine mondo kao pesa wamiyo u platform. Wan watimo mobilization to waluongoge. Un jo cooperative bank, un jo Kingdom Bank. Koro wan wadhi miyo gi platform. Koro luwore gi kaka giwuoyo gi kaka giuso sera margi. Ema bro miyo ng'ato wacho ni kare an we yaw account gi jo KCB. To wabro timo follow up mondo wang'e ni to joma nyo biro yaw kata account gi Coop gi joma nyo yaw account gi Family Bank. Bende giketo matin mondo chieng' moro okao ohala. So data no sama wuoyo kodi ni wasekao data mar youth ma ose register. So watemo manyo joma be poko register. Nikech kanche wang'iyo data to wayudo ka pesa biro to jowa ok kao pesa dok to pesa ni obiro mondo jowa olok godo ngimagi. Anyiso vijana wetena ni kata pesa mobiro mar Hustler Fund siling 1,000 ng'ato nyalo chako godo biashara ma kata mana dweche 5 kata higa achiel obed ni koro timo biashara 10,000. So opportunity mora moriwo wakao. Training manye wantie Nairobi ntiere grant michiwo gi UBA Bank, United Bank for Africa. So en gima itimo application kidhi e wall na mar Facebook tibro yudo ka keto link kanyo. So link no kise apply to en a process but ka in committed tinyalo succeed. So ana kwa jowani itema ki dhi e link no tibro wacho idea ma in go tibro nyiso gi gimo mi idwa ni tema idea no gi gimi idwa ni achieve gi idea ni no inyalo poki yudo pesa nikech jomoko se yudo ang'o ma mono watemo. Gima duong' ni wawuog oko mondo watem. Kwang'iyo weche mag kony ahinya to seche moko yudo ka time upogore biro e ofisi ni waziri okonywa wadwa ni wadhi kama pesa tamwa kata monyiewo godo uniform. Ere kaka Tend County kokale migao mari nyalo konyo timbe mopogore mondo mi oyud kony kata sponsorship kowuok
kuom kembe mopogore opogore ma yudre kaunti ma Kisumu, nikech ang'e maber ni omenda ok nyal romo kowuok e aguchi mar tend migawo mar weche tuke mondo mi kony godo jok mantiere tuke mopogore opogore duto. Ere kaka kaka migawo mari nyalo konyo timbe mopogore opogore kaka Lakers ne giwacho ni gidwaro giyude kata na kambi moro manyalo miyo gi kata Nasir gi dhi tim mar Kisumu Starlets king'iyo tim mane osir kuom ndalo mokalo gi kaunti ma Kisumu All Stars pod wasiro nyaka ere gima tend migawo mari nyalo timo mondo mi okony timbe mopogore opogore yudo sir. Gima watemo mana kaka iwacho no timbe wa mang'eny nigi kwayo kendo kwayo gi adwa na wach ni nyaka donjo ofis onge juma mosekalo ma onge kwayo mobiro mar timbe e sectors te nyaka mar arts culture gibiro. So wan kaka department adieri waonge gi pesa mwanyalo timo godo gigi te. So nje wasebedo piny mwasewacho ni gima koro wadwa timo, wadwa ndiko barupe ne institution and kenda nyiso ga timbe gi ka gibiro ofisa ka utire gi kwayo to ndiko na barua chon. Ing'e ni yudo ka institution gi ntie kaka gitimo ga budget. Koro kidhi irgi chon minyiso gi kata ni dwe mar 5 tim makama dwa dhi tugo kama as wan kaka jo county wakwayo ni mondo support nwagi e yo moro munyalo support gigo. So mane gima koro sani wadwa chako timo nikech wan be waseyudo ni kaka government ok wanyal sustain timbe gi te nikech ging'eny adier. So wan wasetemo mwanyalo ntiere tim makobiro to gindiko list gi magidwaro ka wan gi trophy mane mwachiwo, ka wan tiere gi uniform wanyalo chiwo, ka en tim manyalo kata mana kwayo wa bas to wamiyo gi bas to gifuel to gitiyo godo. So wasetemo but kata wasetemo to pod dwaro nitie ni mwasetemo no pod ni piny. Koro mane gimomiyo nyisi ni wadwa ni sani ka koro wachako wuotho e gwenge to wanyalo luongo jomoko kaka bank wanyiso gi ni wadhi kama biuro wadhi mondo udhi puonj joka mondo kaw kata pesa. Koro gimbe gibro neno ni wa promote gi. So sama watero ne gi kwayo ni konywa uru jogi to ginyalo konyowa. So mane partnership e riwruok mwadwa ni mondo watim gi institutions ma wan go, obed bank, obed kembe ma wan godo gi. Wadwaro ni ng'ama timo marketing kisebiro mwa wan gi information ni to wantiere kata mana gi activity moro waluongi ni chieng' ma kama wan kama dier mondo ibi ius ne ji gik mitimo, dier mondo ibi wach ne ji gik mitimo. So sama ng'isemiyo gi kamoro ma gilande gik ma gitimo giyudo kata customers 2 kata 3 ka kinyi tingo barua titero negi ging'i gi wang' maber. To ka onge kami tero gie mondo gitime ohala to ini kelo barua gibro wacho ni wan marach. Ting'eni ka in bi yawo ne gi yo nikech Kisumu County duong' to samoro ng'ato ok ong'e kata ni Muhoroni for tenant ni kanye. Didhi organize mine kanyo gi vijana tinyise ni mine moka organize for tenant adwa dhi kuro. Ok wanyalo dhi kodi mondo iwuo kodgi. So mane gima wadwa timo and aneno ka igani timbe wa mang'eny nyalo yudo joma nyalo support gi. Yes. Wang'ene kuonde ma migero mag tuke ma pod okwamo nyaka sani to ang'o miyo gikwamo to en ang'o ma onego bed ni timo kaka tend migawo kotudre kod weche gi duto kiwuoyo kod governor mondo mi gigi kuonde migero gi odhi mbele mondo jogo ma tugo tuke mopogore opogore yud kuonde ma ginyalo tuge. Wantiere gi kuonde 2 ma igero. Wantiere gi Moi Stadium mane ka governor nodonjo to wan duto wang'e ni Moi Stadium osebudho nyaka ne gere. Koro governor ne neno ni mondo okete manyien, okete manyasani mano chak tich pod dhi mbele nikech en gima kaunti ema timo. Koro waketo budget matin iga ka iga to wagere. Kata sani kidhi kanyo tibro yudo ka igere but kata igere to iye to tiyo ji tuge iye kanyo. So Moi Stadium an gadier ni en project ma ka governor tieko tamne to dhi yudo kogere motieke makoro ji nyalo tiyo kode. Wantiere gi Ramogi Oginga Odinga Sports Center. En kama nitiyo godo. To mana kaka wacho ni governor ne dwa ni mondo lok picha mondo koro wabed gi facility ma modern nitimo ne renovation. Renovation osetim pok to tieke 100% but kama osechopeno nikech contractor koro nyochung' ok ti. Koro nyewa governor ncho wacho ni mondo koro contractor no ohand nwa over facility no mondo wang'e kata kinyalo mi ng'ato tieke or konyalo bedo gi agreement mondo tieke nikech nonego tieke gi higa achiel to sebedo higni 2. So osekawo ndalo mang'eny. So governor ng'iye mondo ka contractor no tich otame
to we tich mondo mi ng'ama chielo. So en gima ng'eni karomo dwe mar 4 to en gima koro wadhi chako tiyogo nikech pewe mwanyalo tiyogo kaka mar hockey, mar basketball, mar netball, mar football wanyalo tiyo godo kapod warito kitieko kuonde modongo. But en kama wadhi tiyogo kendo an gadier ni ka gavana tieko ike 2027 to dhi yudo ka Jaramogi Oginga Odinga ni ready, Moi Stadium bendo ikore, kata mana ka ntiere gik mang'eny ma pod onego time Jomo Kenyatta kama wabete ni. And duto kaka wuono ne imiyo gavana okombe mane jowa oyudo kane watimo kikoska. To gavana ochiwo speech. And no wacho ma clear ni facility gige sports mane itimo kadhi mbele odhi make sure no tiek gi kata amne pokorumo. So an gadier an gavana wa en ng'ama ohero tije. So an gadier ni gidhi rumo kendo gin gik ma kawagomba ka 2026 to wadhi yudo ka giserumo kendo gin gik ma nyasani manyien ma ng'ato ka ng'ato piny mangima nyalo dwaro bire. Ingeni kata sani kama wantie ni Kenya mangima kiwe Nairobi, the next city machielo mantiere gi facilities ma jotugo nyalo winje maber en Kisumu County. So governor marwa temo. Yes. Wang'ene ndalo ma okalo ma ok mabor ahinya governor nogolo omenda moro mano nego beni dhi konyo e gedo kata na bende konyo loso alap ma Muhoroni. Alap ma Muhoroni ni e lwet county ma Kisumu koso en e lwet ng'ato. Chenro magu mar gero alapno nikech seche moko yudo ka dho kwae tinde tim mar Wazito tiyo kode mondo mi gituk tuke gi mag adhula lig maduong'. Ang'o ma chenro mane muketo mar loso pap ma Muhoroni? Alap ma Muhoroni kata sama wawuoyeni kanyo tim public participation mar ADP nyo biro, and wan kaka department wasekete wache no dhi bedo achiel kuom kuondego mwadhi timo e budget wa machakore 2023-2024. Koro en achiel kuomgi mwadhi timo. Wantiere gi pewe 4, wantiere gi moro Southwest Nyakach, wantiere gi moro North Seme, to wadhi chako gi Muhoroni. Kaito financial year machielo no koro wadhi Nyakach, financial year machielo no wadhi Seme. So wadhi timo gi mos nikech pesa ma wan go tin. Koro wanyalo timo achiel, koro wadhi chako gi Muhoroni financial year mwachomoni. Ma en entiere budget mane wase propose Muhoroni nitiere. Ka watiko waziri wachni mogik ne vijende ahinya to ma nigi micho pogre gin gi lek man chiemo achiel gimbe gi yudi thuolo mar karana tuke pinje ma oko kamotingo jatugo Michael Olunga ma ging'iyo ni jatugo ni sulwe mar rieny king'iyo jatugo mopogre bende mosetingo nying Kenya malo. Team mar Kisumu Lakers bende ogolo jotugo 5 mabro tugo e team maduong' mar Kenya ka gibro tugo tuke mag mituge pinje ma oko. Kaka waziri mochung'ne vijende e county ma Kisumu, wachni margi mogik minyalo nyisogi odiochieng' kawuono? Gima dakwa vijende and sana ma Nyasaye omiyo mich. Kwang'iyo kata achiel kuomwa ma en kata Olunga Giri kata ng'iyo Lupita, ne ok gichopo kanyo ni ne gichiew to gichopo, ne gitiyo matek. Kora de mana nuoyo gima asewacho, ka Nyasaye omi mich miseyudo ni an mich nani anyalo gor gi chuny achiel kikete pachi to ng'iye ka ng'ama nitie kumidhiye gi gimitimone. Kiyudo ni nyalo wer, ng'ini wendane nyalo tera kama chielo. Kikitime ni awer mondo ng'ane owinja, or kikitime ni awer mondo ayud pesa. Chal ka gima en yere gi chunyi to bro teri kama chielo. Ji mang'eny mosemako gik moko gi lwetgi ariyo. Kata kwang'iyo akodhe weteno otime gi chunye emomiyo odhi mbele. Koro waket chunywa e gigo mwatimo. Sana jogo ma Nyasaye omiyo mich. Kantiere giri moro minyalo timo, time atima gi chunyi, ok itime na time ne waziri kata na time ne governor kata na time ne nga. Time nikech mano mich ma Nyasaye emomiyi. Nyasaye ne machieng' moro bro mako lweti maketi kamoro ma mich ni no chopi kamoro mane ok ing'eyo ni nyalo chopi. Koro akwayo jowa matindo ni kisefwenyo miyudo ni ananyalo wer, ananyalo ndiko, ananyalo wacho poem, ananyalo timo modeling, ananyalo goro, ananyalo miel. So mak gi lweti ariyo mich ma Nyasaye omiyi.
to time gi chuny achiel, mich no bro teri kama chielo. Namba 2, wan kaka joma tindo, kik wabed ni warito tij andika, narito mondo ndika ofis. Wanyalo chako timo ohala. Ohala bende ok ochuno ni nyaka ichak gi pesa mang'eny. Matin ma Nyasaye omino, inyalo chako godo to Nyasaye bro teri kama chielo. Joma ng'eny matimo ohala madongo ne gichako kamoro, ne ok gichiwo achiwa, ne gichako kamoro. Koro kata iyudo mana 2,000, kata iyudo mana 5,000, chak gi ma in go no. Wek choro ni kinya chako next year ok bi chopo. Chak kama intiere no, chiew gokinyi tiwach ni an kawuono aamua achako. Tilam Nyasaye bro wuotho kodi, andi bro loko ngimani. Koro wan kaka vijende, kik wang'ene ngima tek. Of course samoro nyalo bedo no tek, but ng'i ngima e yo mar positive kaluwore gi gimidwaro. To an gadier ni wan kaka vijende wabro loko ngimawa, kendo wabro ero gigo mwatimo. Kitimo wandi, kata bed ni uso mana tong, ero wandi no. Kata uso mana lewni, ero wandi no. Kamoromeno, rom kama intie. Kik ing'eni ng'ane uso lewni mang'eny mag 10,000, an gi mag 2,000. Karika emirome, tijino. Ng'acha be mag 10,000 no, emorome, tijeno. In mitiyo tiji mar 2,000 ni, tijini, mane mari. Kama tiyo mar pesa mang'eny, mano be mare, iner mari. Gima duong', tiji, miye pachi duto, miye chunye, Nyasaye bro ting'i malo. Erokamano waziri. Yes. Nyakor mogo jong mwana ne en jatend migao mochung'ne weche mag Tuke County ma Kisumu kotwa kodwa e paw Tuke mana kokalo e Ramogi TV ka okwayo joma tindo ni mondo oher tijegi ka bendo ochiwo kacha chenro ma en go mar gero kendo jiwo sekta mag tuke e county ni ma Kisumu. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Madam Tapki, I'm sorry. Ngeni, ano kangi kata mati. Watina ngat mabera hinya. Mama, donge baba bene bohera kamano. Mane baba unyathina. Yakarikum, okitaki noti machal kamai. Tinain. Ritane. Buka to Airtel Money. Judges. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. You to Airtel to Airtel for free. Another super sato mawarro mekae ndiye cheno milongo nipi mdagmor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinendwa unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Neno shemari morlilo kuma itiri nwendo kako. Kama sana kwa mgezua mkiet kando. Koma vitu na nirea. Nonga nilin Ramogi nyarnyakachi.
Nungani kolo kolo instrumental. E thum Dagmor. Gesu ka Gesu, sangwen tieno. Mana e Ramogi TV. Waziri, nitiere weche ma ji wacho jok motenre kod weche mag tuke, jotugo, jopuonj mag tuke, giwacho ni nok mar pewe monego bed ni itugo king'iyo tuke mopogore opogore. Wantiere kae e alap mar tuke mag adhula, jo hockey wago kama ginyalo tuge, jo handball yuago kama ginyalo tuge, jo adhong' yuago kama ginyalo tuge. In kaka ng'atno ma tayo weche mag tuke e kaunti ma Kisumu, be isewinjo ywak machalo kama? Yo kasewinjo, mokwongo yiena mondo awach nyinga. An iluonga ni Beatrice Akinyi Odongo. An e jatend migawo mar tuke, kitwa gi timbewa, chwech to gi chenrogo mar jomatindo, mar vijana. So anyalo wacho ni wan kaka Kisumu County, and sirikal marwa motelne gi Professor Peter Anyang' Nyong'o, wanyalo bedo ni waonge gi facilities te ma jotugo nyalo dwaro mondo tigo, but wantiere gi matin wanyalo tiyogo kaka wantie gi sama wantiere ni. Kada wacho ni kaki wacho ni wantiere Jomo Kenyatta Stadium kawuono. Stadium wani itiyo kode e tuke mang'eny. Jo football tiyo kode, wantiere gi frisbee. Frisbee ni en tugo moro miwito gimoro machalo disk ne en be en tugo mitugo kama kata tarik 11 gi tarik 12 gin gi tugo ka ma abiro bete. Wantiere gi Jaramogi Oginga Odinga Sports Center. Jaramogi Oginga Odinga ne en facility mane jotugo tiyogo, to nolore kane timo some renovations. Sama wawuoye ni nye wasebete bura ma wadhi kwayo contractor mondo duognwa facility mondo wati kode. So sama wadhi tiyo kode, jotugwa kaka basketball dhi yudo kama tuge nikech kanye mane gitugega. Hockey dhi yudo kama gituge nikech kanye mane gitugega. Wantiere gi jotugo kaka tag of war, tugo kaka netball, ne gitugo kakanyo. Koro facility no wadok tiyo kode kendo jotugwa bro tiyo kode kaka ne gitiyo kode pile. Sama wuoye ni e department na waseyudo request mar hockey team mantiere gi tugo April. Kisumu County ka Master Series hockey. Gibro time Jaramogi Oginga Odinga Sports Center. Wantiere gi Jomo Kenyatta di Moi Stadium. Moi Stadium itimo ne renovation, but tiyo to tiya itiyo kode odhi mbele. Kendo kidhi kanyo tibro yudo kitimo walling, but ei pap kacha to tiya wantiere gi community clubs mang'eny magikelo nwa barua to gi request to wamiyo gi authority mondo gitigi pabno kaka kar football. So wanyalo bedo ni waonge gi facilities mang'eny, but ma wantiere godo watemo mondo wa make good use of them mondo jowa matindo tindo oyud kama ginyalo dhiye mondo gitime talents gi magintiere godo. Kaka department bende nitiere areas mang'eny, nitiere tugo mang'eny ma jowa tugo jowa matindo. Ing'eni sports en gima olach. And then koro department na cover nyaka gik machalo kaka arts and culture. So arts gerigi oting'o kijende moko mong'e goro kama nyalo gori kaka intiere, oting'o jomong'e wer manyalo wer, oting'o joma nyalo ndiko buk magin gige ndiko, oting'o joma nyalo miyowa story kata mana kaka ahero dhowa, oting'o joma nyalo keto tugo moro kaka play, kaka juma mokalo ne wantiere gi tugo moro Mama Grace Onyango Social Hall maniluongo ni Okot Pabitek. Ne gin jowa matindo tindo ema ne tugo no, ne gin kanyo. Kane wantiere gi kikos kaka ne wan gi goro moro manogoro maber gachiel kuomwa mantiere social center kanyo, mane wamiyo the deputy president manonego bed our guest of honor kaka present nogore mana gachiel kuom vijana wage. Wantiere gi jower, wantiere gi joma timo fashion show, wantiere gi Rotary Innovation and Incubation Center. En center mang'ano manigi
dwaro ne moro kata ng'eyo ne moro matin to dwani mondo med somo gik matimore gige lwedo tije mag lwedo inyalo dhi kanyo tisomo. So an kama antie kaka waziri anyalo wacho ni facility ma wan go yes ok giromo but ma wantiere go konyowa gi sama wantiere ni. And kwang'iyo kata kwang'iyo gi counties moko to wanyalo wacho ni wan Kisumu at least wan maber in terms of kuonde ma jotugo nyalo yudo, kuonde ma youths nyalo dhiye gi gigo mang'eny mwanyalo timo kaka oganda. Wantie kata mana gi County Cultural Center Kanyakwar. Mano kama kidhi tibiro yudo ka wantiere gi yudhewa ma timo story, wantiere gi yudhewa mamiel, wantiere gi jowa mawer, so gik moko mang'eny timore. Koro ananeno ni governor marwa osetemo pok to wacho 100% but gigo duto ma wan go ma jotugo nyalo dwaro bed tugo in which discipline mora mora mantie county government of Kisumu watemo kendo wan maber. To kwang'iyo social halls mantiere Kisumu be giromo ka ong'iyo dongruok mag mich mopogore opogore ma ji nigodo nikech gima dwarore ni mondo kik nyithindo kata jok mantiere igni mopogore opogore donje weche mag anjao, weche mag maricho. Ka ing'iyo bende ni social halls gi gin gino ma inyalo tigo no mondo mi ogeng' weche machalo kamagi. Kaka county government ma Kisumu, ang'o mutimo mondo mi manitiere obed makare to bende un gi paro moko mag kata na medo moko nikech ok en na Kisumu chuny boma ma Kisumu kende mondo bedie bende kor gwenge kwa nyalo yudo achiel ariyo moko mantiere kor gwenge. Erokamano. Sama wawuoye ni wantiere gi social hall miluongo ni Mama Grace Onyango Center. To kidhi e sub counties wa kata wards wa moko to wantiere gi resource centers manoger. Gin facility ma county osegero. Challenge ma pod wantiere go makoro wadwani mondo wang'i mondo koro facilities go waket equipments mondo youths wantiere ga around 37 resource centers manitiere e ward ka ward. So wadwani mondo waket ka kanyo wayudo kata mana computers moko waketo. Vijende wa moko nyalo yudo time moro to gidhi kanyo to ng'ato nyalo access internet. Internet sani loso go nyaka pesa. Sime mwating'o ni it is an employment opportunity. Instead of us in gi sime okinyi nyaka odhiambo to onge pesa mokelo ni. Inyalo tiyo gi internet no mondo ilos pesa. Wan gi gik moko mang'eny matimore. So of course sani to wan gi Mama Grace Onyango. Kendo wan gi Rotary Innovation and Incubation Center. So wadwaro as a department gima koro sani wang'iyo ni wantiere gi udi manoger kaka resource centers e wards. So wadwani mondo wa equip utego manoger go mondo koro gibednwa information center at the community level. Mondo jowa matindo tindo mantiere community cha kaka ng'ato nyalo dwaro biro Mama Grace Onyango mondo perform, onyalo dhi resource center mantiere kata mana Kabonyo Kanyagwal to perform to onyalo dongo chiwo ma Nyasaye omiye mar talent no ka en Kabonyo Kanyagwal kata mana ka en Muhoroni kata mana ka en Seme. So gisani gi kama antie kaka waziri and for ndalo masebete office kata mana Mama Grace Onyango pod poko chopo kamonego bedni ochope. Youths madhi kanyo tin wantiere nyaka gi films e Mama Grace Onyango kanyo. Ok ti kode nikech yudo ka most of our youths ok dwani mondo produce films maggi. So as a department wabro nyiewo a production unit mag youths wa mondo instead of gidhi Nairobi to wantiere gi film kacha, wantiere gi screen kacha, ginyalo dhi kanyo to gi access gigi to gitimore nade gitimo. Wantiere in partnership to gi team mar Lareko ma en marwa ma kawaida ma Kisumu ka. Nje wasewuoyo kodgi mwanyiso gi ni wadwa manyo negi partner manyalo train youths ma nigi hera mar bedo joma dwa loso film mondo koro ipuonjogi to ging'e loso. Mano be yo moro ma ng'ato nyalo timo go ohande to yudo pesane. Wantiere gi Mama Grace Onyango kanyo kidhi wantiere gi kijende wa mong'e kata goro. Samoro in idwa goro to king'eyo tineno ka in gi hera ni dwa kata mana goro. Kidhi kanyo nche wasewuoyo kodgi ka ng'ato biro madwa ni mondo puonje uru mondo ng'e. Juma mokalo nche an gi team mar ofisa moting'o nyaka kake jagoro utu. Nyase wuoyo kode masekwaye nikech kata sama ne wan kano nyisa ni youth ne wuoyo kode to nyise ni wadwa ni mondo ibi puonjwa kaka iloso rutu, ipuonjwa kaka igoro rutu. Koro nyase wuoyo kode mo nyisa ni gimodwaro ni mondo amany space moro matin. Ma space no wadwa ni mondo wabwadhwa los ne Kanyakwar mondo yudhewa manyalo wer manyalo goro rutu. Onyalo dhi puonjogi to puonjogi nyaka kaka iloso rutu ni. Koro ng'ato nyalo loko ngimane kaluwore gi loso rutu kata wero thum. Yes, koro watemo to wantie go matin kaka Mama Grace Onyango
pod pokoromo kamonego be nitie kode nikech an kaka waziri da dwaro ni sasa madhi kanyo tayudo ka nitiere youths magoro gintie kacha matimo film making gintie kacha matimo drama ni kacha mawer ni kacha but seche moko kidhi tuyudo ka activities matimore kanyo tin wantiere nyaka gi books mapuonjo wa dhowa mag dholuo ipuonjo kanyo but samoro kidhi tiyudo ji ariyo yudo ji adek wantiere gi fashion show matimore kanyo joma train on modeling kidhi tiyudo ji 4 ji 5 so en a facility ma obedo underused but onego wawuog oko ng'enywa mondo wanyis ni there is need mondo wachak equip facility moro mondo watigodo kaka vijende. Yes, I think now we can do the